Jothumbe onge wernde, lakini koro biuru winji. Nitie jothumbe moko nego bed ni pod dhi live performance. Nyocha dhi jothumbe tete mawer gi ase dhi live performance margi. Koro mae tadwa kweru welela e TikTok kae. Weruru lakini live performance tapana mtoke karach to rach tokeni. Number 1. Othicho live performance mana dhi ni dwanyre ji ne nindo. Adonje thum saa 4 to wuok e thum saa 6 ne wachi wer to ji nindo. Tunatoka. Number 2, Amiso Thwango. Yawa Amiso Thwango to koro jigo mana kode picha. En mana selfie apenjra ni to ng'ani no biro were stage ka. Koso ng'ani no biro kawo gi picha gi ji. Ji odich mana gi selfie makoro kata ruko kata wiya Amiso Thwango gik mower ok donji. Yawa Amiso Thwango wer ting'eyo e beats ndi lakini live performance toka. Number 3, JD Kajeri wer. Tairo ga winjo wede JD Kajeri to nyocha donga gimoro gola mana Siaya kae nalao JD Kajeri dhi perform Migori jowadwa first time madhi Migori adhi mielo JD Kajeri mowero kes wadhi mielo kachaka ser odwanyre ma apenjira ni to koro Migori kata ohangla nind kure ka wendo to ng'ama no mi adhi Migori be nayudo mana mbaba moro Kisumu ka mbaba nyisa mana ni wadwa miel JD Kajeri idwanyri. Hapana live performance pod JD Kajeri hapana. Joma sekwanogo hapana. Number 4. Aroji chogo to dong nwa mieli ka ni bira arus moro alego kaya goro kaya okela Aroji chogo ni wero tieno ya arus koro ji ninda. Dongo chunana awuok miel Aroji chogo gimoro saboro. Jogi te awuok mana chon newach imiel ang'o to onge gima giwer Aroji chogo ni dwanyri. Yawa anda se wach ging'enyo kanyal kwano gi gitene wach satin. Live performance wene uro dongo swag. Odongo nyalo chwado gi nyundo. Odongo swag gi Prinsinda live performance kanyo wena uru no dongo swag. Tu wena ne Prinsinda tu chaku wena ne Papa Tinya matin biro bedo maber. Yawa mago to kawinjo ni biro mwisho mokwongo kawinjo ni biro mwisho to an Nairobi awinjo ni inda dhi mwisho Siaya ng'wech to Siaya awinjo ni Papa tidhi Kisumu ng'wech to Kisumu awinjo ni odongo swag wer bondo. Yawa wadwa dhi chwado gi nyundo imiel ni chwado mana nungo wadu gi nyundo adier uchwadre mana ni pa mano dongo swag. Yawa live performance kae to wene uru jothumbe moko madongo gi king'eni kore kidonje industry mar thum pod cheza gola thum to wekruok ni gi live performance nwach be live performance gibe uketo gi bei moro ni 500 to kidwa no mige duok bechi tu 300 200.